Live chendo mari mar Rameny County do chima kono go back kodo migosi Steve Owito sebudha inya kapoko bire Rameny County kare kare chopo sa manyako luonge mondo Rameny County riti no NMCA masani riti yo kata kamano kodhi beda assembly mambele ponono no bed nominated kende konyalo biro medengo ndo penye ni to entry list ma nomination koso oyo live chendo mari mar Rameny County tino makawuono ni mheshimiwa Steve Owito morito Kisumu East ward manitiere e Kisumu County. Mheshimiwa Iriyo nadi jadong? Ariyo maber. Yes. Aaron. Wachak kama okuongo ne ngata geno ni dhineni list nero mar joma Ogwelo kata jogi koma owal. Be nitiere japiny ma samoro osepenji to mheshimiwa dakwani ni list to be nitiere kusionge? Pok aneno list no, but in an event ni nyinga nyalo bet to maybe donge bro mna ngere. En gima ok inyal pando. But as we speak now, chaneno ka jo IEBC onyiso jo parties mondo ter their list kaluwore gi requirements mag the law. Because a lot of the party lists were not conforming. Ok ne gidhi gi chik mar Kenya. Yes. Koro aparo ni mano en gima nitie kanyo. Mane makela penyo moto ni apply mar manyo nomination iri koso no ki apply? No, na apply, I would say, to be honest. Ni gik mimanyo inyalo manyo. There are many other things mo nyalo manyo. But mago are also there. They're not really the main things. Achiel kuom gige kumane mano neno kane IBC no yuago. Sama no tamore list mar duond buche 70 kod 9 ma Kenya kaeri. No yuago ni thoth gi duond buche oketo jok mosiepegi, joma samaro ginene gichungo. Do chalo ka gima igoero kamano ne ng'ane mopogre koda ka gibedo ni list nieri magi jok ma ojwang, magi jok matin, magi jok mantiere koda gi ng'ol kamano. Be mor gi gima ne IBC owacho nieri? Ingeni chik kosekadhi moket ni nyaka oti. The office monego longo ni wa oketie tim. Yes. Nyaka ng'ini to bende jogo tiyo gi chik kaka dwarore. Abro nyisi ni parties magwa Kenya ka pok wachope level mo wanyalo timo gik moko standard midware. And anyalo nyisi ni kata mana the primaries nominations, list nomination makoro mar appointments gi and the rest pod nyalo bedo gi challenges until such a time obro bedo ni was fund ga parties and we can now hold the party responsible ma pesa mar taxpayers money dhinegi and IBC mochung ne weche mag yiere Kenya ka nyalo oversee ka all those things are taken in the right way. Then kata mana the compilation loso list mag parties mag nomination go tere ni gibro ng'iyo ka bendo time in the right way manyalo be ni kata IBC seche mitimo gigo bende gioro their representatives. No, those are some of the regulations we expect ni with the time as we hope ni we build our parties kakwa medo bedo gigeno ni wager multi-partyism obed stronger in the country. We would also want ni kata kochopo sa nomination, what are the gaps? The reason mar nomination en ni kongi jo midhi yier by the time ose yier onego bedi the party ng'iyo ni jomo biro mo wamiyo nomination kada manyo jo piny oyiero, what do they have gin gango and ang'o mwadwari assembly. Okay, jomo yiergi kaponi gidonjo gi party wani to waonge gi an engineer or there's an engineer, we don't have an accountant, maybe we don't have somebody manyalo konyowa in one or two things. So ana feel gani that is the essence of nomination. Mondo gaps man tiere samido team nomination ting'iyo ni gima wan go manyo piny okel ke jopiny bro yiero ng'ama gineno odhi represent gi, but imiyo the parties the chance mondo kuonde ma gaps nyalo bete manyalo miyo koro running of the assembly obed more competent and more obed gimoro man gi ndadhu maonge weche mang'eny. Ka ng'ato idwaro interpretation, do we have a lawyer? Yes, lawyers nitie mo apply madwaro ni mondo bedang'o nominated. Do we have a lawyer among joma nochungi ni maybe onge kata nitie? So can we get a lawyer from the people with disability? Yes. From people joma tindo, young people, from the minority, maybe either gender. Samoro yier mon mang'eny. Koro tiend ni chuo tin. Yes. Can we bring in some men? And as we look for the men mwadwa kelogi, wang'igi ni bende wang'iyo the gaps mantiere iye kacha. Mwadwaro mondo ka the assembly obiro to bed an assembly ma can easily engage constructively gi the executive wing of the government. Yes. Okelo penjo moro ni to bende gik macho giko sebedi ka itimo gi thuolo mokalo chien kod duond buche koso podi. Ibro yudo kamano is not the thing. The spirit of the law. Gimomiyo no kel nomination en mano. But be watime kamano. Mano miya wacho ni kapok wagero parties wa
mwachopo kamwago mbona wachope. Mabro will come with time. But we are moving towards the same direction. You Yes, know, yes. I remember Ibro Dokataking assembly, Ibro Dokanti Samutim nomination, Tejo Mubiro with different skills, Yes. experience, and they will add value to the assembly or even to the national or even to the Senate. So that when the discussions are going on, the gap madino bedecha, give feel lemono there is quality debates in our assemblies. Yes. Sijibilo se watch mar quality debates assemblies mawa. Mheshimiwa Steve, gie sama lose kodiniri, ino kanitiere weche giki mag joma itere assembly masa moro chalo kaka reward and wangi county specific county mar ODM to yena mondo mi arefa document niri. Ntiere ndiko mono ndike Twitter handle okinyi makawuono niri kaachiel koda gi social media bene ntiere. Dear Homa Bay County, did you also know that Mheshimiwa Ivo Bara for Kabondo Kasipul has nominated her sister who is 66 years old to sit in the county assembly of Homa Bay? Did you also know that she was the county hospital CEO that ensured there was no Panadol and services for the people in the hostel through corruption? Did you also know she was fired? Okay, eyo machie kar kairi. Jotelo gieko ma make sure ni gidhiro wedegi mondo mi obedi. For example, allegations nitiere ni jaod bura ma Kabondo Kasipul Mheshimiwa Ivo Bara odhiro nyamendgi mondo mi oyud nomination. Ka ok wadonje hik ng'ato, ka ok wadonje mathoth gieko mok wang'eyo koda gin adieri. Ineno ka party ni mar ODM, party za mogi kusebedo ka utiyo godo e rewarding wedeu kata jok machiegni kod associates mau. Adona wach ni ji sani en sa siasa. And anything motim somebody would lead don't nano malice. Ningani obedo kata ada wacho ni nite inyalo bedo gi nyaminu kata wadu mais deserving. Yes. And apply to yudo. And sometimes how true is it ni Ivo Bara despite the fact ni an MP yes, how yes. involved or Kenya National Elections Board. All right? But because an nominee mar ODM and osebedo MP, somebody can think ni let me just explain. No, they don't have. There is no. Let me tell you. Samano Landi, the advert mar nomination. There was nothing like MP, governor, or any other person in a position to bring one or two people. No, Landi, those people are interested. Gigik Medwaro. It was given out. The party list. Yes. It was given and people applied. And when you are to go there, gentleman agreement in governor in Jadek, Jangwen. No, there is, when you talk of a gentleman's agreement, yes. That is not binding in law. Or bind the law, yes. Let us talk of the ideal situation, what needs to be done. Okay. Because Kawa Chako Wachokatani, one of the MPs Katamana Ivo Barani, Okelo Nyamin kata anything. It will not be easy to prove. And when you go there and tell the people, then truth or something, Mawanagodogi, facts, evidence. Two, yes. There is issue of corruption, which mag me bad. Mokwako Kenya. Mose ene kansa mawachoka kapile. Ni ose chandowa. Tomolo kate counties wa. Kata site manyo atimo yiero gigigite. Koka en wach mibadhi. To dine wabedo joma beyo kabisa. Mondo wang'eni en ang'o monego bed ni timo. Ka nitimo yiero en ng'a gi ng'a makorero sayudo. Jomage monego wakel ka. Mwang'iyo gi critically ni ng'ani nigi value kama makwatere assembly, kata kwatere national assembly, kata kwatere senate. To the add nwang'o value. Yes. But because of weche mag mibadhi, joyie kata chiwo pesa gi, mag ng'eni gin issues ma bende igorruok go. And one of the problems as a new government dwano kedgo. And even Martha Karua specifically and Jakomwa Raila Amolo Odinga as the presidential candidate are very categorical. They are not going to waste a single minute. Kok gikedo gi weche mag mibadhi because kata gitima ber manade. Yes. So kaka mibadhi osenya e Kenya ka. Pod bro miyo kata gik monego bed ni timatima ma straight. Yes. Ok yud kitimo ma straight. Mheshimiwa ayiera kod ni mibadhi ng'eny e Kenya. Ayiera kod ni thoth oganda ok tim gimoro kaka onego bed ni timo. Kendo ayiera kod ni Raila Amolo Odinga osingo nadhi kedo kod mibadhi mondo mi otieki. Asto komachielo bende a flip side. Ponono ok adieri mar wachi ni iri seche moko nyalo bedo questionable, but ng'ato biro penjo koda en Mheshimiwa Ivo Bara kod ok en gima kata onewe yo kwang'eyo, but ng'ato nyalo penjo Mheshimiwa gi luoro makende ni to king'iyo list
mar nominations mag parties te okolosi ODM kende kata mana parties amoko bende no ka en gima usebedo ka uriwad godo wedu kata jok machiegni kudu adie koso oyo yes or no mheshimiwa? Asa mar yes or no ok inyal keta go aro. Adara na wayiere kodi ni wane mbaka. Samwa go mbaka ni tede ni there's a problem. Nitie joma tiyo gi their positions to miyo wedegi kata osiepegi kata chiwo mich ne jomo tiyo mano nyalo bedo Kenya ka. Mago gin gik ma wang'eyo ni timore. It's not something mo nyalo wacho ni onge, it is there. Kata mane yore mag tija and everything. Because you know favoritism bedo gi hera kuom ng'at machiegni ji timo mopogore. And ka ng'ato nyalo yudo to samoro en wat ng'ato ji bende biro neno man nikech en wat ng'ane emomiyo yudo to samoro en ng'ama disaw to en ng'at nero manyalo chung' mondo mi iketo kumba ne ginero madwaro kata defending what you want gi dombogo mano manyiso ne iyude mana ki in to ok iyude yo nero ma itudo koda ka gi wat ni Mheshimiwa Steve Owiti morito Kolwa East kaka MCA mare sani eri okwang'e kod en list mar joge kuma ide wel koso kiduge kar kamano wacho ni kochopo sach dwa to ng'ata menyo kata en wuon no manyo komnire live chino mari mar Rameny County. Mheshimiwa kilose weche gi kima seche moko timore mok ne kare. Eno ka director mara nyisa ni odong mana dakika ariyo kendo tieki. To nyakoloso wachi niri mar IBC. Kawuono king'e boke ma kawuono yango ni wadhi e opaque election system mar gita yiero ni eri gimora mora ok oketa yanga na jofwambo kachiel kod jopiny nyaka ne jogi komo manya kom ni eri. Adieri maduk ineno nadi kuketi gimora mora ma ineno kaka IBC pengo to kod IBC kochopo kamoro magiwacho ni wang'ne waol gi koko mar wadhi goyo wari koko mar Steve wadhi goyo watime kaka wan wami jogi kiduoko mar yiero ere minyalo dhi go jaduong'? An daher ni mondo lweny mosebedo go Kenya ka obed ni onge bang' yiero. And daher ni mondo ka wago kura to wago kura gi kwe mang'eny. To bende en tij IBC ma en referee e yiero mwadhieni mondo tem matek omi jowa information madwarore on time. Nikech sama waketo mok wami jowa information to wa create room for speculation for propaganda. Ma ng'ato ka ng'ato chako paro ni nyaka bed ni dhot molor ni ang'o mi jogo loro dhodni. Kumbe samoro gima watimo kama lich onge iyaya dhot to ng'ato donjo neno gimatimo. Omiyo en tij IBC and daher ni IBC obed thuolo, obed open and oket gik moka ofuyanga maji teneno. Biluro nego beni mako jo Kenya sama IBC wacho ni duoko nero mar yiero kachiel migolo streaming TV channel nyalo bedo ma onge polling stations mamoko mana omedore ng'ato ok nyal biro ng'eyo kuonde gi kuma ntiere koda ka gi mbui kata tudruok mar internet biro bedo ka ng'at mong'eyo onge. Bed ma gin gik mochuno ahinya koso kata bed ni jo Kenya ok ong'eyo gi pod wanyalo bedo gadieri gi IBC e kelo duoko mathuolo mar yiero. Adwa na wachni ni an e pacha neno ni ka gik mane wasechopo mane watimo ok onego wadoge chien, onego bed ni wadhi wa improve. Ok onego bed ni yiero mokadho chandruok gimomiyo jo Kenya nigi luor en kaka wasebedo ko wabedo gi yiero ma samoro timo streaming live. I remember 2007-2008 kwano ne dhi maber kabisa kasti kakati nege gimoro kanyo diere kanyo to koro afterwards ni kia koro knene mane kane wach mar kukuro so nyaka jowa dwaro transparency and this is not a request. En a demand ma nyaka jo IBC nikech giti gi pesa gitiyo gi pesa jopiny ma en pesa ma gitiyo go kata tich ma gitiyo ni o giti tijgi gitiyo ne jopiny and jopiny dwaro neno ni to yiero mwadhieni kiyombi tiyombi ayo mar atero ni kuro kwano yomba. But ne uling thi kuom thuolo mar igni 5 mokalo chien ubiro tielo mogik masani eri nyocha kineno migosi Wafula Chebukati kaka no loso e mancho bedo godo kod jofwambo to kod Wafula Chebukati mosebedo kaloso thuolo mokalo chien ne ni ng'at mamuol ng'ama ne dhi moso wacho biro timo machalo ng'ama ne podoro thuolo mare mondo ta yiero ni eri sani ka ndalo dong matin chal ka gima ng'ato ngeni oyo kata tima ng'ato ok nyal gola kelo pogruok moro but no linga thi kama niang hold that thought mheshimiwa nyakolos kodi bende wach mar siasa ma Kisumu East ang'o matimre ground jaduong' intiere jomoko wacho ni oyo wang' neri kata bedo ni ng'at ntiere koda gi ticket mar ODM en ginero ma samoro ok nyal kelo pogruok jomoko bende wacho ni oyo piny oseamua ni gichiko itgi gimara Raila Odinga wacho kendo kura ibrogo mar 6 piece.
Uhuru Kenyatta nowacho ni Raila tosha. Maeri obinango biro modeka ahinya koso kuonde lokruok moro manyalo biro bete kaachiel kod moko mathoth live channel mari mar Rameny County wiya kik wil mokwago kod mbaka bende gimiluongo ni polling stations mane omedi kwang'iyo counties te 47 momedo gwenge makalo kod gwenge moko en gima onego bed ni kelo luoro koso ok onego bed ni kelo luoro. Nyinga en Harun Otieno, ma en Rameny County. Achiel chino mari mar Rameny County wendo na pod en Mheshimiwa Steve Owiti wago mbaka gige koma timore e county swa makaluo molo chutho wang'iyo ka bende tich osetine japiny e yo makare kaachiel kod moko mathoth. Nyinga en Harun Otieno live Rameny County Lolwe Tv nikech gini en maro. Mheshimiwa yiena mondo miwachak kodi e wach mar polling stations manomedi kang'iyo list kar kaeri ma in bena paro ni intiere godo kanyo ero kicheko your WhatsApp in a minute. All right, yes. Kichako kwa list ni Mheshimiwa ing'ino ka Siaya County polling stations manyien mane omedi gin okay, total polling station and breakdown of the new polling stations nitiere 100 to kod 19. Kwang'iyo Kisumu nitiere 138. Migori County 187. Homa Bay 160 to kod 7. Kidhi kamoro kaka Laikipia gin 30 to kod 2, though wang'eyo ni Laikipia en county very vast. Yes, a tin but no, Laikipia tin. 10 years. That Yes, is too yes. much also. Kwang'iyo Marsabit gin 64 kod 4. Kwang'iyo Isiolo en 2 kod 3. Kwang'iyo Kakamega en 184 kod 4. E yo machiek nitiere kuonde moko ma odwa dhi malo ahinya gwenge makaluo okwane kama omedi 10. Kuonde moko nitiere ma omedi 10. Ma en gima nong'i kaluwore koda ka gi population mar ji, ong'iyo kaluwore koda ka gi county endo kaka rom koso en gima noyach ni oyo ang'o miyo ng'ane gino mi polling stations mang'eny to ma omi matin mondo mi okel yot e facilitating weche gi makura. Ing'eni yiero polling centers. Sama IBC come up with the polling centers, Yes. there are many factors. Yes. One, it has to be accessible. Two, like nitiere polling centers man gi ji mang'eny. Yes. Ma mondo ji ogo kura matieki on time, it will is a problem. And okelo ga jam. So kapo ni oyaw more polling station, like idhi yaw gino, that's a good idea. Two, sami yaw gino, gima nyak wang'i bende, ni nitiere kuonde ma polling centers gi osebedo ka they don't have a problem. So ng'ato nyalo neno ni jogi omi mang'eny to jogi omi matin. Nyocha noywak ndalo ma nomination ka nowacho ni polling stations noriw. Bende nitiere ng'ikruok moro kata mana rach moro mar county bedo gi polling station mang'eny to moro bedo godo matin. No, polling centers onego oket mang'eny Yes. kaluwore gi population, Okay. luwore gi area. Terrain kaka piny chal gi kaka inyalo chope, because like ina kata mana nomination ka noriw polling centers ne nitie ji mang'eny kata mana sani ka wakawo polling centers mo anywando ji mang'eny biro wacho ni an gima kura dhi konya go timore nade onge koro ok gibedhe go kura. Yes. So the point here en ni dong wanyalo bedo gi thuolo mar miyo jowa easy time mar goyo kura. Ineno ka nitiere kuonde ma ji go kura kata in billions. Yes. To there is no jam. Nitiere chopo kama bro chopo makata kure go kata online. Ineno chon Aaron ne chuno ni nyaka ibed gi pesa ofuko. Today nyayudo ka ng'ato nitie kata loka to nyalo oro pesa, onyalo kata ng'iepo. Sani nyalo kata ora ni Steve Mheshimiwa dhi anena kama Yes. to jogo mi mabati gang'o to gimiya mana gimiluongo ni till number. Chul pesa ka. Yes. Yes. And ichulo to pesa no donjo ne ng'ano.
So this technology mwasechopo ni bochopo kama kata mana go kura. Yes. Inyalo go kata kura ngo e dhodi. So as long as the system osetimonan. But because of interest mang'eny gi. Yes. Mano momiyo nitiere gik moko ma king'iyo the Azimio agenda, the top agenda, like making devolution work. Number one. Yes. Kidwa ni mondo sirikal mar counties kaka koro watimo rameny mar county kawuono ni. Idwa ni sirikal mar counties otimre nade odongi. And seche mina no dongi no, mokwongo en ni nyaka wamed gi pesa. From atamalo 15 to 35. And mane achiel kuom twak mane wadhi go mbele mar BBI. Kiwe mano, wadwaro ni county ka county o identify gima ginyalo timo. Because ok wanyal dongore without industrialization, manufacturing. En ang'o ma jo Kisumu nyalo bedo ni timo. En ang'o ma Joma be nyalo bedo ni timo makelo negi income as a county. En ang'o ma jo Siaya onego ng'egi godo. Yes. Kenya no ng'e, for instance, ni nitiere gi very good coffee. And ineno ka ne the country obedo mismanaged. Yes. Ma jomoko no puro ong'ado yiende gi ma coffee ma was cherished the whole world. Kenya no ng'e ni chai mare, the yes. Kenyan tea was a world class tea. To iyudo ka nodok piny ma jomoko no puro nyaka ng'o ong'ado yiende mag chai go. Yes. En county mane ma owene mana weche mag chai, mag coffee. So that we can be a country yes. ma we are a producing country. That is agenda number one. Ma idwaro ni each and every county obed self-sufficient. So, samwa yes. wacho mano, yes. wagombo ni gik mwadwaro gi odhi otimre yo maka e yo makare. And sama mano timore, then chandruok moko ma wan go mar ni ji matin ang'o gire mwawuoyegi dhi bedo ni onge. So developing devolution bro miyo wa thuolo mondo wan kaka jo Kenya, it will not matter. Ok obedo ng'iyo ni ker maduong' en ng'a. As long as ni county wise self-sufficient, county wanyalo create employment, county wanyalo keto chiemo e mesa, yes. county wan gi good infrastructure, yes. wan gi lamo, wan gi ang'o, everything, clean safe water, nyithind wanyalo somo. Because agenda gi te nyaka chuni county cascade gi ma gidonj ka a county. Then from the national government agenda cha, wang'iyo ni to wan kaka jo county, kiwacho ni idhi mi nyithindo tich, ere kaka wadhi timo, en ang'o ma wadwa timo mondo nyithindwa bende oyud ang'o, oyud tich. Okay. Mheshimiwa kiloso ni county ka county mondo mi ong'e gima ginyalo yudo kata gima giberie. Kata gima koro onego bed ni amaeri to wang'e ni en gima wang' kata mana face mar jo county ma kamaeri. Yande nong'ere ni ODM ne en face mar Nyanza kendo stronghold mar Nyanza. Be maeri e adieri e ground to molo chutho Kisumu East chal nade jadon? I don't know what ni ODM still remains yes. the party mar Nyanza, Luo Nyanza, the 4 Nyanza counties. Pod ODM is the strongest. And wanyalo bedo gi ng'ikni kaluwore gi weche mag yiero, but pok otieko pat nikech kata jomochung' ka onge jomochung' gi parties mamoko yes. ma strong. Emomiyo ng'enyne county nitiere. Just yiena mondo awach. Yes, Kisumu county county MDG. MDG onyalo bedo gi MDG, which I agree. Yes. Talking here the number of MCS mochung' gi MDG makapo ni Jack Nyanungo Nyarangum oyudo governor. Be en gi MCS ma party ne dhi keto. Will he be the leading? Will he be the governing party? Because dhi bedo governor maonge gi the assembly. Yes. Are you getting the point? Kidhi Siaya. Yes. Is it mar MDG? Not MDG. MDG mara Moshimuchi to Gumbo do Chunko UDM. UDM. Yes. So supposing ni UDM oyudo, are we sure ni in the assembly, yes. by the other arm of the government, yes. what you do enough numbers mag UDM, MCS. Eni karibu MCS aboro mochungo UDM. Yes, aboro to gin MCS adi in Siaya. So agenda mar when we call parliamentary meeting. Yes. Parliamentary en group mar the party. Samoluong party michiwo agenda ma wadwa ni wa propagate, wadwa loso budget, en gik mwamiyo priority. Idhi luong jomage. Yes, yes. So this is where obedoga problem. Emomiyo ineno Luo Nyanza, yes. as you look at it, yes. ng'iye holistic. Ng'iye from the ground ni kaponi MCS kata mochung'. Yes. Madwaro gi party mamoko ginadi. To chances mag donjo ginadi. Lakini mheshimiwa mane chalo ng'ama wacho gima onego bene timo kata kaka onego bene gik moko gin. Lakini gima penje ni to bende en adieri ni pod party mar ODM en party ma pod ok pingre e gwenge makalo katiyo gi tamni kata county ma ochung' kare ma wuonge koda gi luoro moro ni oyo independent bogo parties moko bogo e gwenge makalo. There are individual
differences. Nitiere joma are not satisfied gi kaka the party notimo yeche. There's no other issues. Yes. Cutting him another Azimio agenda. A good part of that agenda and give work from the ODM agenda. Kore ko wachako wariwo gi mamoko. And Raila Amolo Odinga en party leader mar ODM. Ma kaponi owuok kata Azimio kacha, to tiende no wuok to ODM pod nitiere iye kacha. You know that, eh? So, you can't separate the two as the party leader and ODM utere kanyo. So, stronghold gin kuonde mag. It might not only be Nyanza, Luo Nyanza, but nikech Rameny mar county wa focus on the Luo Nyanza. Nyakwang'eni presidency mar Raila Amolo Odinga ni wan kaka Luo Nyanza odhi konyo wanang'o. Are we ready? Yes. Be waseikore to ka waikore e parliaments magwa, the regional assemblies magwa, ma en Kisumu, Siaya, Homa Bay gi Migori. Be wan gi strength ma gik mano achiko jopiny gi nyalo wuok malo makelgi ka mondo wa make sure ni sami loso chenro mar county tirwako gi chenro mar county. Ene mokelo penjo moro mashima ni bende en sa ma piny Luo pod nyalo onego bende nyalo pogore paro kod migosi Raila Amolo Odinga quote and quote e wacho ni oyo wantiere kod gi demokrasia marwa nyalo wacho maidi koso dhano chikiti kaka Amolo Odinga wacho no kata intiere kod aka gi tongara chech moro to mane kaka mondo bende kishano kana okwa migosi Bahati mondo mi we chung madare wacho ni oyo we kairi mondo mi jaodo Diamanton locho mondo mi odhi okwa migosi Imran Okoth Kibra mondo mi owe ne migosi Mwalimu Orero king'iyo gine gwenge ma Nyanza ka nchano chungo bede jogi mondo bende tingo mitero kod tiko neri mar ODM inane nade dakika dek modongi eki ochopo sa mwachi ni oyo jakom se koni left and left koso pod ng'ato nyalo koni mamalo to ami jakom to piny ka roket kaka wadwaro. Yena monda wach ni dakika matin modongo. Yes. Ni ng'ama ni kare nyaka winj duond jatende. Nikech sama jatelo wacho ni wadhi uru to sekete mbele. Samoro neno mbele kumudwa no dhiye ma in pod iluwe. So ng'ama odagi ok nyal chuno. And wan wang'eyo ni ka jakom wacho ni left kata right to wadhi gi mano ok ni one sycophants but wang'eyo the bigger picture ni sirikal ok los gi an individual. The mandate mumiye kaka jatendo. As a leader en a leader marwa kendo en the party leader marwa. So is the I watch whether de facto de jure both en kanyo. Uhuru Kenyatta no wacho ni en tosha dakika mogik jedwo. Like 23-25 days of elections. No, there is no. Nitie. Yes. And I don't know ni king'io the Azimio structure of elections or campaign. When Martha came in, kane Martha obiro. Nyocho wene Martha thuolo bende mondo certain ni can she deliver. You know ni ne en who is the running mate. So koro running mate mane jo UDA okaw gi running mate mar Azimio ne bedo jok mane ng'iyo ni be ginyalo deliver the Mount Kenya. So nene uru okaw thuolo mondo obed nikech en ng'ama wuok. To me the new leader. And a good leader should do that. Okonego be ni ken jatelo maber to joma biro manyien gi tamuri don't give them space. And I want to believe ni Uhuru has proved ji mang'eny wrong kaka ne ji pare. And ka wacho ni Raila tosha tieni joma nye pod nigi to. Ni Uhuru ok support Raila. Kuri nyiso gini mae kama wantie wan ka. Joma nigi to ni Steve Owiti ok support ng'amo chung gi ODM ni. Wanyiso gini kae ma wantie wan wacho 6 piece Kisumu East. Makoro wach mar jakom Raila Amolo Odinga wach mar Uhuru Kenyatta kum jakom en gima nyalo kelo kura moko mag Mount Kenya. Yes it is because joma nyicha pod nigi to Uhuru nigi joge maluwe. Every leader en mana jatelo nikech nitie jomo believe in him. Kata sama weni nitie joma biro ira mapenya ni waluwo kanye. Wabro go kodi mbaka chieng' machielo iwacho ni jatelo moro amora maber en jatelo ma keto ng'at moro machiegni manyalo biro kawo kare. Be nitie ng'at machiegni tie moluoro Raila Amolo Odinga ma samoro nyalo biro kawo kare jakom. Wawe mane robro mbaka chieng' moro machielo. After all Kingi bende ok go ng'at ne robo roko lawe kapod ntiere pod ne throne ok go mbaka mar ng'at abiro kawo ludhe mondo medhi godo mbele. Nyinga en Haron Otieno gendo na nen migosi Steve Owiti wache gi chir kaka en live chenro mari mar Rameny County. Ikoni Kisumu East? Kisumu East wadhi go 6 piece. And I don't know wach ni wach mar Kisumu East ni wasebedo gi MP ma 15 years. An kaka an awuon awacho ni gimoro ka gimoro iwe gi mitne and wagombo ni wabed gi
thuolo mar jatelo machielo bende minyalo pim godo sama ipimo gi nyamin ok wadagi ka japiny ochako miye kendo to miya but an awacho ni wang' ne jo Kisumu East oyawa ne pachgi kik wagol telo ma Kisumu East e ODM dong mano kaka an kendo kaka ja ODM Choko dogo time kendo chieng' machielo tok maeri migosi Fred Oloch ma director mar weche mag thieth e Kisumu County ogodo mbaka e chal mar thieth e Kisumu County yedhe nitiere koso onge dhano kiwuotho to wacho ni kata mana pandol onge osiptende gi kuma dire Kisumu County en adieri koso kadieri live chenro mari mar kuku mar wach an Haron Otiende kamane Dan Joma man nitiere kamera mokwongo kendo head of production ni eri oriti